Radio Karchun Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Manabang kini manokende wayido weche manyien na dimba e nyakalondo mar Ramogi FM Karchun Jaluo. Weche manyien kokelne gi Farmers Choice. Jaod bura Mandhiwa Martin Owino kwedo mokalo listi mag nyinge jotelo mag duond siasa mar ODM bade Mandhiwa sub county mabende ne ogol chieng' wuok tich mar jumani gi duol matayo weche mag yiero e duond burano. Jodak e kar thieth na Mayala nyoba ng'any mamuol ka gidwaro mondo mi kambi mar Lake Agro Limited owuogi kar thieth nano. Ka jodak ma North Kamagambo e sub county mar Ongo bende ywak mokalo koluwore gi chal mar richo mag yore e gwenge makono. Oyaure nya Kwaramoga Jwang kendo machiegni. Jaod bura Mandhiwa Martin Owino kwedo mokalo listi mag nyinge jotelo mag duond siasa mar ODM bade ma sub county Mandhiwa bende ne ogol chieng' wuok tich mar jumani gi duol matayo weche mag yiero duond burano kata the National Election Board. Duol no ne ogolo listi mag nyinge jotelo mag duond burano e kuonde ute chung od bura duto e pachoka kata kuonde ute chung bura e thurka bang' yiero mar kor gweng' kata grassroots elections ma duond burano ne otimo e pachoka dwe mar 4 gi dwe mar 5 mar higani. Jaod bura Martin Owino kata kamano kwedo listi no ka bende owacho ni ok oting'o nyinge mag jogo bende ne ochung' e laro lemo opogore kinde yiero mag kor gwenge ma duolno ne obago. Owino ne owacho ni ok omor gi listi no ka bende owacho ni ok ginyal yie kode kata matin, ka owacho ni jotelo bende ne ogo nyinge gi e chapago gi duolno ne ok oyiere yo malong'o ma gin ok gibi yango gi kaka jotend duond bura mar ODM e kar chung od bura Mandhiwa. Kaka patron Mandhiwa branch maduong' kendo man gi ODM members mang'eny e county mangima, ai branch man gi office ma vibrant, man gi clerk mondiki mana chulo kaka patron kendo timo registration e ODM every day. Branch manyocho timo election mare openly odiochieng' over 500 delegates. Wayudo list moro mowuok ka ma kata ng'ata achiel mano obedo elected at that delegate meeting onge. Kuma ne list ni obede drone ok wang'eyo. Omiyo wakawo thuolo ni kaka patron to reject list ma wayudo ka ni mag officials mag branch Mandhiwa. Magi ok representative of the people kaka ne ji oyiero. Wakwa jakome yo makende ahinya ni en party leader mwahero kendo ODM chama mwahero. To ok dwa bed mwaling' ni jomoko man gi interest kamoro nono ketho chama to gin ma gin gi leadership e chama ni. Chama mar ODM ok en chama mwituko nikech en chama momiyo wasebedo oganda. Kata sani bargaining ma wan go ni en nikech chama otegno. Ok dwaher ni ng'ato nyalo ketho chama to waneno. Jo ODM te Mandhiwa akwayo ni ubed mos, wabiro loso gini kikatiba. Weche moko Kwaramogi ne jodak mawuok e kar thieth na Mayala nyoba ko ng'any mamuol ka gidwaro mondo mi kambi mar Lake Agro Limited owuogi e kar thieth nano. Nyo bende giting'o bok kod oteso bende nyo andika makwedo kambino kendo nyo giwacho ni onge ber moramora ma kambino osekelo ne jodak moko e gwenge makono. Kuke county ma Siaya Georgia Molo giler mathoth e wachni. Odiochieng' achiel kende bang' kanyocha ne odadho MCA ma Central Alego Ward migosi David Ragen gi okwach kich kane itude gi wach ng'anyo mane chan time thidhia Mayala. Jodak ma alworano nyobago ng'anyo mar tipo ka gikwedo jaket mwandu Lake Agro Limited ma ema sani puro niang' e otodo Mayala kuno. Rai nyaka donji kae nobiro gi pidho niang'. To seche mano pidho niang' kae ne wagalo ni en gima nyalo konyo. Nyaka chak pidho niang' onge gimora ber mora mwasaneno kuom Rai. Rai nyaka ne bi kae onge development mora mantiere, maendeleo onge, gimora rach. Ndara rach. Joma biro beto niang' ka Rai yago oko Western. Niang' isombi tero Western. To sani nyaka ne Lake Agro donj, onge gima waseyudo. Kotelnegi gi Bernard Mgele to kod Jojo Nyango Ndif, jodak Mayala Swamp go eko kuom mano dwaro ni jaket mwandu mane chon puro chele thidhia Mayala kuno ema mondo duogi. Koro mi wadwaro Calvin Bajas oduok ka wuon Dominion. Nekech ndalo mane entie ka ne wafaidi ka jopiny ne yudo mchele, sani dukni go podho te. Nam mane wapuro ka waketo oduma, nam no sani pi opong'o te. Koro miyo gima Rai konyo onge. Nderni okethore, daik duto te okethore. Koro
koro miyo Calvin gi Dominion deno oduogi warwake wan jopiny. Uyie koso kuyie? Uyie koso kuyie? Dominion ne puonjo ng'ato tich to chulo nyaka msara. To Male Kagro tich minyalo puonji en tich ng'ado niang'. Ka gin kod geno ni en emobiro kelo lokruok e ngimagi. Calvin Bajas kinde manen ka ne wayudo tich kaka wan kijende, mine wane pure samba ka, jodongwa ne tiyo. Adwaro ni Calvin oduog gi gike thep. Nikech Dominion kani ka, wang'eyo ni Dominion dhi ndiko ji tije. Wang'eyo ber mare, kendo wang'eyo ni Dominion kopidho niang' ka, to gero mashin ka. Ne gibago ng'anyo e alwora mar samba mar Thidhia Mayala Noero, kane pok gidhi achiel kachiel nyaka ofise mochung'ne weche mag lowo e kaunti ma Siaya, kane gidwaro ni dar kambi Lake Agro e Otodo Mayala kuno. To nochiwo lisno iyo makoluwo chik. Koro kawuono wachiwo barua mondo mi Bwana Mutua o revoke lisno within 14 days. Wachako wachiwo barua no Ben Rai mondo owe lowo makae numa lis manomiye ne koluwo yo kako onego nwang' lis. Mano mwakwayo no kaber. To Rai opak and go. Enough is enough. Rai must vacate Yala Swamp Delta. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Komachielo en jodak mawuok North Kamagambo ei sub-county Marongo ywak mokalo kolure kod chal maricho mag yore gwenge makono. Kawi mano gijiwo sirikal mondo mikao yito ting' malo chal mag apeini e gwenge go. Karotelne kod Bernardo Otieno bende ne owacho ni ndara matudo gweng' Malwala kod gweng' machielo miluongo ni Ochol kachiel kod machielo matudo gweng' ma Lwala kono gi machielo miluongo ni Manyenye moko kuom yore mabende richo mokalo kakoro gikelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mopogore opogore kamoting'o nyaka mago mag yuto mag oganda mawuok e gwenge makono. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma giler mathoth e wachni. Jodago mag wuodo mar North Kamagambe sakuno maron ka otele kod Bernardo Otieno wacho ni apaya mathoth e gwengego ma oting'o mano tulo Lwala kaachiel kod Ochol kaachiel kod Lwala kaachiel kod Minyenya gin mago iko mabende nyaka sani koro kalre ka dwaro margi en ni mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori koro konygi e loso apeinigo. Otieno wani moko mapeini ne olosi kinde machuok mokalo. Kata kamano, chal ka gima ne ok olosgi e yo makare ka gidwaro mondo koro tend kaunti ma Migori koro kaw okang' mar neno ne gibedo makare. Nyichan waneno tingni moko kobiro ka ni biro loso yo to gima giloso onge. Lo ikawo tiola ola ma ok opa kata wang'ayo. Miyo wakwayo gavana ma Migori County kaachiel gi ofise me Migori ka obiyo ng'i ane kama be kaka inyalo los yo nikech jopiny jopiny wago kura ni mondo kuchwa konywa to kuchwa onego bed ni sandowa kuom higa 5 mwasiko wabedo kwadhi e ndara kendo watimo yiero kwayiero gavana wayiero mjumbe twayiero MCA manyalo konyowa. Obiyo ng'i ane kata ka yo ma Lwala kod gine Ochol ka yono nyalo luwore kata yo moa Lwala kochomo Minyenya kandi yo manyalo luwore wamiyo gi ndalo mathin wamiyo gi juma achiel. Giwane piny owacho ma kaunti Migori nyakoro kaw okang' mapiyo piyo mar bero apeinigo ponono to gidhi bago ng'anyo. Mae nosiko Dennis Okiro mane owacho ni rach mar apeini e gwego mag North Kamagambo koro thio chenro magi mopogore opogore ma oting'o mago mag ohala kaachiel kod wuoth. Wan go osiptal Lwala ka kata mine madhi konyore Lwala samoro bedo gi tich matek ka yo magitiyo godo ok yo mane kare. Kore wakwayo ni ka sama ne bugo ni nonego bug yore yote moko bugi atuko mondo mi ka koth biro wayud ka waringe yo maber ma ok wane ka wan gi chandruok chuodho nego kata yo madhi Ochol. Kore wakwayo telo mar kaunti kotelnegi His Excellency Ochilo Ayako odonjre wach ni mondo konywa mondo ka nitie ber mwayudo kama pod chieng' rienyene to mondo mi wayud yore gi olosnwa yo maber. Giwach ni ten kaunti ma Migori koro nyaka okang' makare mar bero apeinigo mondo eka chenro magi mopogore opogore ma oting'o mago mag ohala kaka mano mar boda koro dhi makare. Yo ni ok kadre especially sama koth chwe wayudo tich matek kabisa. Koro kokadho 1 week to koro wadhi paro pachwa kata ka wapidho rabolo kanyo kwa ng'anyo wanatim mana. Koro wakwayo ni mondo gidonjre yo mapiyo kabisa mondo mi nikech wan gi seasons mopogore opogore ka rainy season be donjo ere kaka wadhi ringe wang'a yoni tonde mane yogi koro kwa bi ng'ado suru nikech boda tiyo gi yo each and every day pile ka pile waringo johala kamano mine madhi nyuolo osiptal jotuo gi joma moko. Koro wakwani donjre ure wachni yo mapiyo mondo mi gino chope yo makare. Jatend migawo mar apeini e kaunti Migori John Oringo wach ni koro gidhi kawo okang' mar ng'iyo apeinigo kendo kawo okang' mowinjore ma oting'o mar losogi. Ne nyakalondo mar Ramogi kuok e kaunti ma Migori, an George Juma.
Nyakoro Mogajuanga weche gimedo biro ni kamoro moro ma intie kokale nyakalondo mari mihero maramogi. Komachielo en jatend piny Kenya William Ruto singo mar kedo kod weche mag mibadhi maliekore ni sani otiap mokalo od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate ma owacho ni biro timo kokalo kuom neno ni jogo mabendo yudi kod buche mag mibadhi omaki kendo oti koluwore kod dwaro mar chike maturka. Kaka jafwambo marwa Collins Okaka lero en koro jolony weche mag siasa wacho jatend piny William Ruto nego beni koro keto e tim gima wacho no makiko bed wacha kamano to ichwewe makoka okang kaka Nerik ochiko. Kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto, kamati mag od bura mar Senate sani olokore chiro kama pesa gwenyore e lwedo e kaluok nyinge jotelo mochopo nyimgi mondo mi oduok penjo e wi chid mibadhi mamieno gim. The latest Soko Uhuru in the Senate. By virtue of the position I hold today, I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Where? We are not going to shame them. We are going to arrest them. Ka od bura mamalo bende okodong chien kendo mibadhi ogoye taj. A few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering. Did you get the money? So there are people who are destroying the credibility of Parliament, and they are collecting money in the name of Parliament. Most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Kapenjo maduong' eni od bura mamalo kod mano mar Senate ne oweyo tijgi mar rango sirikal karang'o. Kama koro gine magilokore ka gichame asoya kaluwore kod jatend piny Kenya. Haman Manyora en janon siasa. Kazi ya bunge ilikuwa kazi kama ile nyingine. Mshahara ulikuwa karibu 8,000. Pasi na malipo ya vikao, mara magari, mara sijui pesa za nyumba, marupurupu ya juu. Mwishowe wakaishia kujipatia tume ya kutengeneza mishahara yao. Tangu lini mwajiri awe na tume ya kutengeneza mshahara wake yeye mwenyewe? Parliament Service Corps. Bas mambo ikaribika. Iseche gogo Torostada Lenga ma en janon siasa kaachiel kod telo makare wacho ni sirikal owuon ema osenyayo mibadhi bang' soyo jood bura ofuko e kinde duto ma odwaro mondo mi chenro mage okadhi e od bura. Wabunge hawa wameonekana wakiwa wanafanya uamuzi kulingana na mapendekezo ya rais na mapendekezo ya serikali iliyoko kwa sasa. Amekuwa akiwatumia, itakuwaje leo anasema kwamba wakamatwe, na ilhali kila mmoja anafahamu kwamba hawa wabunge wamekuwa wakifanya waliokuwa wakiyafanya kinyume cha sheria kwa ajili ya serikali. Magi timore kini ma jatend piny Kenya kawuono ne ochuga put makelo kanyakla bad migepe kod duol bopogore opogore kumoting'o koda kamano mar EACC, DCI, Ofwamb Kich, ODPP mar mondo mi okony e lweny kedo gi mibadhi e pacho ka. Nafikiri wanawalenga watu fulani tu. Manake kuna tume ya ufisadi tayari, kuna polisi, kuna kitengo cha makosa ya jinai. Kwa hivyo kuna taasisi za kutosha kupigana na ufisadi. Hii ikiundwa maalum na mahsusi, lengo lake labda kuna watu wanatafutwa. Ne Radio Ramogi, Ann Collins Okaka. Gilipota mar Collins Okaka Nyakoro Mogajuanga emochope giko mar miwech manyien kaka ne gimol meso mar kawech manyien Radio Ramogi. Watudre ka ngoromo sa achiel thuolo boduka mar miwech manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kano kelne gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ringanguro kata ringo mora mora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Radio Ramogi Karchun Jaluo. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi Karchun Jaluo, Karchun Jaluo, Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi Karchun Jaluo. Radio Karchun Ramogi. Tielo mar ariyo. Oruko dinade. Ang'o manyien ma gweng'i ochiwogo?
Gima tinda timo momiyo jong'eyo chieng' kaka we. Era ni sandele na yo, lit ka tinda bedo kigeno kuomi to kare nang'o. Mama, ya nyango duona woro osiepi tindo yomba ywa. Nyangi tindo keta manyolela, chunya bende sandore yawa.